Rating mar Moody moloro Kenya kawuok e oreya mar B kata ba kabiro e cha. Adwa ni mondo awache gi dhok ma oganda wa biro winjo mayot ma ok abedo technical. Kata kidhi sikul ing'eyo ni A ber tiluwe gi B tiluwe gi C tiluwe gi moko go. Koro matiende ni kogoli e B to keli e C to nitie gik moko ma ok isetimo maber. Matiende ni nitie factors ma Moody's tiyo godo ka rate. Factors ma Moody biro tiyo godo ka rate gin iluongo ni indices mitiyo godo. To gin kendo very closely related gi gima iluongo ni ease of doing business. Ni to jogo eko makelo mwandu gi e piny Kenya, environment mwamiyogi chalo nade? Nitie weche mag debt kaka uchulo gopeu, nitie factors mang'eny. To gima duong' mogik ma nyocha aparo ni World Bank bende nomedo e that ease of doing business en the rule of law. Rule of law en ni ka an gi omenda na madwa keto kata Kisumo kata Bondowa to environment mitime ohala madhi miyo abedo gadiera ni pesa na ni kakete kae to odhi nyuolore, odhi konyo jopiny, odhi timo gik monego otim. Nitie gik mang'eny under rule of law, ease of doing business, rule of law, property right, nyaka wabed ni gigi ka ng'ani ang' obiro moketo mwandu ne kanyo tinyalo riti. Koro ranking marwa o drop from B to C. En adiera makende ni mano nyiso ni Kenya oserem. Nonro monego watim ni to en ang'ono momiyo warem. To ka Kenya oserem, joma oko madabiro keto mwandu, iwacho ni lwasi ni bende nyaka non kendo rang ka en moro makare. Ketowa kama chal nade mar ywayo joket mwandu kata e counties mopogore opogore. Kenya kata e chuny boma Nairobi ka, ma en county ma tayo weche mathoth mag omenda kendo mag uchumi ma pacho kae. Oketowa kama chal nade nikech ka bende ma ng'anyo bende bede mathoth. Lwasi gi wanya wacho ni nyadok piny to joket mwandu nyalo ringo kata madabiro nyalo dagi biro. Sama iketo mwandu ni Cleophas, iketo mwandu ni ka in gi geno ni mwandu ni no biro nyuolore tibiro konyori to jopiny bende biro konyore. Ka wang'iyo lwasi ma Kenya kae, awacho ni achiel kuom ranyisi kata indices mitiyo godo e ease of doing business, taxes kata ushuru en very key. Nikech iwacho ni joket mwandu kobiro to nyalo ringo. To en adiera nikech waseneno ka kembe mang'eny ringo kawuok Kenya kaka gidhi oko. Ok anyal biro taketo mwandu na kama kata ka ang' Cleophas obiro to yudho part of mwandu na to kadhi e doho to ok anyal yudo ratiro mara. Property rights nyaka waluor. To tax bende, cost of doing business